rang'iny mare owinjore. Jata tije mar KEBS yande nitie e nyim komiti mar bunge kendo nowacho ni nitie kido moro mar mbolea moro mane ok gipuodho kaka KEBS. Kothe bende ikeyo kodhi ma bende pod ok onon. To wan gi migepe ma onego bed ni timo tijegi. Kenya chalo chiro ma ng'ato ang'ata nyalo uso gire sa asaya modwaro kata obed gima ber kata gima rach. Ken. Nitie wang' teko mar manyo. Ng'ato manyo pesa gi yore duto. E, to apa ni obedo marach ahinya ka koro inyalo chwale nyaka e mbolea ma kata in owuon kiny, kiny biro konyi nikech ing'e ni cham ka opidhi modongo Chiemo kobedo e piny to kata in mimanyo pesa ni biro bedo ni mayot yude gima igago. To ng'aw osebedo ahinya to kaluwore kod bedo ni nyaka to chop kama koro ne mbolea ma bandia chopo ma donje koda ka e store ma chop ne jopiny. Koro nyisi ni mana joma nosetiyo kode kapok nofweny ni giricho be mang'eny. Ma joma noole mo samoro ng'ato opuro kata ma eka ne moro apar nikech samoro onge kod ng'eyo. Mago be e joma ng'eny. Nikech ng'e ni mondo mi omuoji ma koro lande cha to nyiso ni oseke. Koro nitie nyawo mosebedo korka jogo mapuodho mwandu gi. To nitie nyawo ma bende osebedo korka apisas momi ting' ahinya to kuonde mikane e mwandu gi. To nitie nyawo be mosebedo korka jouso ma koro tijgi en koro e use kata ma kata ka en mbolea miuso ausa. Nyawo mosebedo korka jopoko gi nyawo mosebedo korka apisas mag kaunti ma bende ochung' ne chenro mag ng'iyo kaka dongruok nyalo bedo mar eh, mar eh, pur miluongo ni extension officers ma bende nikod ting' mar puonjo jopiny kendo ng'iyo ni jopiny tiyo gi mbolea machalo nade to rang'iny mare chalo nade. Koro apani eh, de thuolo nitie ma, to de dine wasoko wang' eh, ji achiel kachiel. To mak mana ni gima duong' sani Tiwacho ni nose ose. Jopiny bende osegolo odok e itgi ging'eyo ni kata kapo ni idhi ikawe ma koro pote cha nyilni to nyaka inon. To kapo ni ionge kod nyalo mar ng'eyo ni ma rach kata ma ber to nyaka imanye jirandi moro nitie kanyo kata watni moro kata wuodi moro ma dibed ni nyalo bedo kod wang' machielo ma iye manyalo ng'iyo ni wacho ni ma to ok chal mar adieri. Nikech mbolea be ji osekomo go mang'eny ma kata dawa Peres. Ang'e ni kata bed ni samoro wang'e ok nen ahinya sani nikech koro ndalo. To onyalo mulo mbolea kama gi lwete mochiji ni a a. To ma wang' dopogore apoga. To mana ka yor angera onyalo penjo ng'ato, eh to wang' nayudo moro marachar mopogore apoga yawa. To ng'ano nyalo konye ng'iyo mofweny ni a a ma ok en mar adier. Erokamano ahinya. Eh. Fred, goyo wiye.